Igni 35 mokalo chien piny Kenya ne obedo kod chapni weche mag siasa kaloro kod romo magalamoro mano bede pao romo mar Kamkunji mane jo Kenya kamutingo Kenneth Matiba, Charles Rubia, Jaramogi Oginga Odinga kod kweth mag josiasa mamoko ne bando mar mondo mi tim lokruok ne section 2A mane oyawo thuolo mar bedo kod duond buche mag siasa. Okinyi ma kawuono Nairobi ka piny ru maber kod koyo machucho kanyakla kod ng'idho manitie kod wang'apaya mathoth mabedo ogeng' kod obila kaloro kod aluro ma osebedo kanitiere ewi wach mar ng'anyo kod buche ma kawuono idhi bag ewi wach mar Sabasaba. Machiegni nyakora Mugajwang' kama okuongo kawo thuolo mar goniero kamano maduong' ahinya kuom bedo kodwa kendo chiko iti Ramogi FM kendo neno Ramogi TV okinyi ma kawuono. Yudwa YouTube, View Sasa, Citizen Digital App nikech weche matimore kawuono ka ok inene Ramogi TV ng'eni ok otimore. Waketo wengewa e konde te mag piny Kenya ka mar menyo ni to kawuono weche dhi bedo nade nyakora Mugajwang'. Bende kawo thuolo mar gone jowetewa erokamano kamuting'o Ken Muga, Alan Obiero, Senior J Bonyo, kanyakla kod Fredo Gweno gi ji duto te